chiro joko osetieko rekode koro ber winjo sani nikech okang' machielo ma dhano dhi timo mokwa wachi en ni ka jok mochung' ne arita kwe gino dhi tamogi to dhano biro chako kawo chike lwetgi mabende okwadwa ni gikaw chike lwetgi koro mae momiyo owacho ni jogo mochung' ne arita kwe obedi nikech chife ni e gweng' ng'e gigi jodong gweng' be nitie dhano odonji mondo gilos kaka yande josondo nokelo list ka iwacho no dhiambo ka ng'ane no nene Misambi modeko no nene Oyugis modeko to no tudore kama ka still luongo giti penje no dhiambo kineno kidwa timo gini to ringi aiye chon nikech ka gideko kitamori ni nyathini ok mul gino to saa auchiel otieno to kiwuok tido ko onge mana kaka je winjo wacho nikech watemo konyo ngima imiya paro osias makondele ni luongo ne Wanyama no siemi ni janyuol ma nyathini okay to kata Samson diera ka kidonge ndalo moko Bondo na timo kama mochiki achika ni mogo to gidhiang ka nyathini oseluonga nyinge mang'any to koni akona ka mogo gidhiang sanduku bende kidwa eko te koro nyakiti gi wi kamano jakwadong Gajwang' ber ka uchiwo lipot ka dipo nitie ng'ato ma bende nyinge rach e kor gweng' samoro nyalo konyo fulo jomoko ma bende gitiyogo mondo atiek weche mag njore e gwengewa mopogore kod mano kauru mos kuom Mama Scholastica Odhiambo retired commissioner KRA